itero kata isewacho kata newspaper tiwacho kata kama koro mano matimore kawuono tielo mar ariyo mano tielo mar ariyo matimore kawuono tielo mar adek mano koro chance midanga kendo ne lerni duoko ng'ure do miwacho kata ni koro yudo thuolo machielo nyakoro mgijo kata kinyalo neno kanyo wasea kidieny mokwongo mano tielo mokwongo mar chwalo ng'ur mar ariyo kanyo wasechopo kacha chwalo bura ne jogo ma opogore koro nyaka sani tielo mar adek kanyo kantiere wach ma opogore wantie kanyo e tielo no mar adek ka okinyi ma kawuono wadarango kanyo ni duoko ng'ure do madhi kawo ndala 4 odhi bedo yo machalo nade. Kamano tielo mar adek kapok awuoyo nadata mana wacho gimoro achiel e stage mokwongo mane professor wuoye ni wan gimiluongo ni personal service to gimiluongo ni substituted service. A personal service inyalo tero through kata email ka in gi email address mar ng'at mani donjone kata gi WhatsApp kata personally kidhi office kuma entie kata mana dalane to gi keto gi kata mana e karatas. Seche mikete karatas ok ochuno ni nyaka iket allegations go te newspaper. Inyise mana ni wase file gini kama original copies inyalo kuma kama. Koro mano is part of electoral justice because chon dhano ne avoid service then technicality petition yugo loko managa professor is historically. Koro wadhi okang' mar adek. Okang' mar adek ka jok modonjne gi omindala 4. Seche momindala 4 mondo wabed fair ne jopiny bopenjre to ndala 4 ni ondike kanye. Wan gimiluongo ni Supreme Court Act.